Koro idwa piem godongo swag, in dipiem godongo swag in. Kama odongo ing'e be ing'e kama nyithindo gi osechope gi thum sani. Fans ola gi sim nodongo kwalo weyni na. Odongo en nyathi bang'a, Odongo swag. Odongo kiwinjo thum masani okwalo waya mar Omboga Mawendo. Omboga na, Omboga Mawendo. Gi sani onge jathum mawero thumbene, onge jathum mawero gik manyien. Gik mwawero sani gi gin gik manosewer. Gigi wanuoyo anuoya. Another thing e industry nitiere time ma ibedo malo to nitie time ma ibedo piny. For now, Odongo Swag ni e peak. Odongo Swag ni malo kendo en malo kabisa compared to Atomi Sifa kata mana an. Odongo Swag ni malo malo. Thumbena. To in iwuon gimomiyo nyaka ni support Odongo nikech Onyango Tibim in te in copyright. Tibim en mar Babu Owino. Bwana Tommy bwana. Kendo ing'e ni amiyiga luor to ok ang'ega ni ifuwoga kiwango hii. In nigo thum achiel moit ni Tibim ma en composition mar Babu Owino. In in gi album adi mondo i lecture e thum ka? We Odonge moduoka. We rudori. Nawinjo ni oro jomoko nodhi openj Bonsa ma Egesa. An dhi penj GSU ma Ruaraka. Ka wuoyo godongo we Odonge mo respond. Ok in chi Odongo. Amiyi luor, ing'ama duong' na higni, ing'ama duong' na nyaka e thum, amiyi luor kabisa. But kitemo ni idwa threaten Onyi Tibim, anyalo manyi sani Atomi, tayudi tagoyi. Kijiamini Atomi, ng'isa kama intie sani. I come there myself alone. Ing'isa kama intie. Anyalo ywayo yie wi mipidho ka yie wi dhakono. Ng'ato ang'ata mong'eyo Atomi kama nitie ng'iseuru omany ng'ama otugogo but not Onyi Tibim. Yes, nyakwara mogi machiegni ahinya iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile kaka wuoro ni endi wachak wabiro ka endi gi weche moko matuch koni gi koni. Ang'o makelo ni chenro ni endi kaka pile idenda ni Omari Nash chien ojembo ne mbele chien emineno to mbele eming'o eming'ondo boka obedo ng'ama pache richo. Inyalo wacho ni Omari dhako ngode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi. Kawuono ni endi kan wang'iyo e mbui kacha wang'iyo weche matimore matuch koni gi kocha cha endo. Wadwa ng'iyo kacha cha endo e ajawa kata jothumbewa masani ni endi iyudo ni e chien kacha cha endo kata e jombe mosebedo kokalo kendo chien kanyo no endo jombe buora ma chien kanyo no endo nitie jok mang'eny ahinya mosegolo thumbe mang'eny mang'eny kabisa monyalo dendo gi dho ngere kacha endo ni album release. Ne waneno kacha endo ka Wuod Nyandari ogolo mare kacha endo ne en nyasi mogundho kabisa, ne en gima duong' mokalo kendo jopiny ne mor ahinya, nokelo ji kanyakla. Bang'e no endo nitie jok mang'eny ma bende osechako golo mekgi kanyo no endo. Wuod Koni nogolo mare kacha endo, Abuja Lamo nogolo mare kanyo no endo. Ji osebedo ka release mang'eny mang'eny kabisa, release thum. Tafadhali kik ng'ato ang' kaw padno endo to chak kete e yo moro kanyo no endo. Ji osebedo ka release thum. Thum en gima osebedo ka miyowa mor sana sana e piny Luo. Jaluo en ng'ama jaraha kendo janyadhi. Nwaneno kacha endo be kama ng'ang'a iluongo ni Odongo Swag mwenyewe bende nogolo meke kacha cha endo. Ne en nyasi mogundho ma nyaka jotelo madongo miluoro e piny kaendi langa Nyambita gini nene kacha endo kendo ji nomielo aduwa, nomielo ateng'a. To kata kamano iwacho ni kuma ber nitiere rach be nyaka bedi, to mano ema wan wang'eyo kaka LTN to wakele kaka en, ok wamed bende ok wagol. Kapok wiye owil kacha cha endo koth Jarapogi be pango golo meke kacha cha endo iluongo ni Mr GK mano e Gesa. To kapok wadonjo e mar Okoth nikech en pok otimore, wamedo mana paro ni ng'i updates mag Okoth Jarapogi dhi neno kacha cha endo ka en bo pango album release kacha cha endo e Gesa Villa. Ichopi ne ng'ama Nairobi gi alwora mare inyalo chopo e Gesa kacha endo, to kopo ni ati ok in e Nairobi inyalo make arrangement mondo ibi ine kaka dhi bedo malich ahinya. To kopo ni ok ibi yudo thuolo, LTN be pod biro kete live kanyono endo. Kana wuotho kacha endo, mana kotenore gi weche mag album release go eko, ywaruok moro nitie matin kacha endo between Atomi to gi Odongo Swag, nimar Atomi ywagore kabisa ni Odongo okawo wechene motiyogo kacha cha endo. En wach ma jomoko pingo to jomoko bende siro. Ka waya ni endi en wach ma sani osebedo ahinya e piny mar Luo ka ji yware ne kabisa, kendo akia ni wabiro konye nade. In kaka ng'ama neno gini endi, in be inyalo miyowa solution kanyono endo, nimar jomoko wacho ni waya nyalo bedo machal kata composition be nyalo bedo machal, to jomoko be wacho ni hapana, mano gima nok timre chon. Ineno ka chon ne nitiere jok moko mono kuongo ng'iyo thum kapok owuok, to sani iyudo ka ng'ato maybe lyrics chal, maybe beats chal, gimoro machalo kamano. Nitie jomoko ma bende ok ne ni en big deal because all in all en entertainment. In kaka ng'ama watch gini, in to ikete kanye kata inyalo wacho nang'o according to wachno endo? Kadang' wang'i matin kacha cha endo, Atomi Sifa osebedo ka ywagore ahinya ni Odongo Swag kawo wechni ne moloso godo thumbe ne kanyono endo. Kendo kama endi e kaka ne e kaka Atomi wuoyo. Ya mosou duto nyikwa Ramogi Ajwang'. Fans oola gi sim nodongo kwalo weyni na. Odongo en nyathi bang'a, Odongo Swag. Odongo kiwinjo thum masani okwalo waya mar Omboga Mawendo. Omboga na, Omboga Mawendo. King'iyo thum Odongo nitie moro be mogo tiri ti ti tiri tiri ti ti tiri mano mar Migingo. Anyiso Odongo ni en a good composer. To wuo gi ja keyboard ne kata gibed piny giwuo. Loso thum tek, composition wer ok yot. Owe go thumbena, an onge jathum masebedo go gi beef to be ok adwa bedo kode gi beef. Thum mane awero go Gor Mahia machako niya, thum igo gi yore te. Kitimo atima ni tatimo atima ni, Odongo nokwale direct e volume ne chamo goye, aling' aling'. Sani fans gochona otieno gokinyi ni to Odongo timore kodi nade? Thumbe wecheni te mokawo gogo thum. Koro kopo ni ja keyboard mare matimo kamano, tadwa no stop. Owuog awuoga en kaka Odongo. Thumbe Awino Lawi mogoyo Awino nosetho. Awino ema nego tiririririri mago tima tima thumbe joma nosetho kwalo thum kach dola gini. An pod angima. Odongo akwayi go thumbeni. Weri gi weyni na, we go thumbena please. We go thumbena. Ing'ama ahero kendo isegocho nyaka e bana. Tadwa ni that respect obed abeda kanyo. Ok adwa beef kodi, but we go thumbena kapod angima please. We go thumbena kapod angima. Ok onere picha maber. We go weyni na kapod angima. Adwa ni fans wa mondo owuog oko mondo okonywa go Odongo Swag. Ing'e ni ng'ato ok nyal kwalo wachi to kwalo words manisewero e thum. And an be pod ago thum. Nikech ineno kata thum madonjo ni gomba kinindo ataro. En the same same Omboga Mawendo. Kimanyo thum Atomi Sifa miluongo ni okay, Okuye mano produce na nondike ni Amboga, Adhiambo Amboga Mawendo e YouTube. Ibiro winjo kuma wero niya, Adhiambo ipara, baby para, para kinindo ataro, baby para, ni an apari nyako. Ineno? Thumbe nang'eyo chakre volume 1 nyaka sani an gi volume 80 gi wiye. Koro ok onego bed ni ng'ato take advantage ni odwa mondo hit gi my lyrics. Kokamano to dhi chuna mondo a involve jo Copyright Society, Kenya Music Copyright Society of Board mondo othegwa godongo. Nikech mondo mi an be awuog awuo, fans ema koro oula. Weyni na kaka thuma mar Obama ikete volume Odongo mar Swag kama noting'o oting'o nyako Owino mokwongo. Ibiro winjo ka thumbe na thum moro bende nawero godo Africa. Ti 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 mago te ogoyo. Koro ogaga thumbena ogaga thumbena to gini an be donjona marach. Nikech an e jathum ma weyni migoyo e thumbena an ema compose. Chakre Achieng' Pen Killer, Obama, tiririndiri ti ti tiri Tirilindilindi kata kaka oguro magi iyudo ka Odongo dich gi goyo thumena sana. To kata kosewuoyo koda to ber berie. Dang' ok okaw ni thumbena ema odwa hit go, nodwa go weyni na te e stage kendo odwa record. Mano wuod Adiedo, iwinjo kaka owacho maber kanyono endo. Kata kamano, Onyi Jalamo bende mabe jangolo nowuok oko mondo mi owuo gi Atomi kaka brother mare kendo kaka colleague. Ing'e ni kawacho ni Onyi Jalamo, Onyi Jalamo be nie ngolo, omiyo en bende en colleague kachacha endo. Awinjo kowacho kacha endo kendo owuoyo gi Atomi gi gima nie pache. Ing'e ni ng'ato ka ng'ato ka wuoyo to owacho mana gima nie pache. Iwinjo? Koro inyalo winjo kaka Onyi Jalamo be nodwoke. Good morning everyone. Mosou ni oyawore ma kawuono. Mae en engineer Onyi Jalamo kata kihero engineer Onyi TB. To kawuono adwa ni atheg ane wach moro kae ma aseneno ka dhi ahinya e social media ka owadwa ma Atomy Sifa ne owuok oko kendo o complain kowacho ni fans mage osegone simu mang'eny ka complain kendo penje ni nang'o Odongo Swag kwalo thumbeni, Odongo Swag kwalo wechni ni ABCD. Mago e claims mane awinjo ka owacho e those videos ma koro sani trend e TikTok. To awacho ni mondo abe agol ane pacha matin. One, gi sani onge jathum mawero thumbene, onge jathum mawero gik manyien. Gik mwawero sani gi gin gik manosewer. Gigi wanuoyo anuoya. Another thing, e industry, nitiere time ma ibedo malo, to nitie time ma ibedo piny. For now, Odongo Swag ni e peak. Odongo Swag ni malo. Kendo en malo kabisa compared to Atomy Sifa kata mana an. Odongo Swag ni malo marwa kabisa. To gima nyalo konyowa ok en piem kode. Gima nyalo konyowa en bedo piny gi goyo kwano ni to kanye ma bwana ni nyalo bedo ni timogo maber momiyo ji ohere. Nikech ji ok nyal heri kitimo gima rach. Gima miyo ng'ato bedo fame ama bedo gi following kata mana fans mang'eny en ni gimitimono thoth ji ohere. Koro jathum mariek ok onego bed ni neno nyiego kata ni koro nidwa nopiem. But ibedo piny tigoyo kwandi ni en ang'o ma ng'ani timo ma an ok atim momiyo an a drop to en oidho malo. Iwinjo? Koro seche ma Atomy Sifa iwuok ka i complain ni Odongo Swag kwalo thumbeni, then it means ni onego bed ni in malo moloyo Odongo Swag nikech ka in gi thumbe mabeyo kabisa ma ng'ato kopo nokwalo to ting'e malo to onego bed ni kanyo e kama intie more higher. Koro adwa duokou e musical history matin. One, either okwalo ama ok okwalo, that is none of my business, mano ok adwa wuoye. But gima nyaka wan jothumbe ma joluo wa understand kendo wang'e en ni sama ng'ato okawo thumi mowero, onge kama gino affect go. In fact, ng'ano medo mana geri. Omedo idhi malo. Adwa teri e history moro kae matin. Wantiere kae gi ng'at miluongo ni Feregola. Aparo ni Feregola ung'eyo maber. King'iyo e screen, I'm not sure ka be unene maber. Machande en Werason. Wan gi Werason to wan gi Feregola. Nitiere thum Werason moro miluongo ni Vita Imana. To Feregola pod ne en ng'at ma unknown. Feregola ne pok ong'ere kata mana matin. Koro Werason omiyo Feregola platform ni mondo owerane thume mar Vita Imana. For example, Prince Inda odhi gocho wawach ni kanye Kisumu. To Kisumu be nitie jothumbe moko, upcoming artist moko ma be ok ong'ere ahinya. Koro ineno seche ma jathum obiro ka gocho kamoro nitiere jok ma yuoro mana joma biro abira e budho ka to gin jothum but gin unknown. Koro Feregola odhi e concert kama ne Werason goye thum. To oyudo ka Werason nosegolo thum mar Vita Imana. Koro omi Feregola platform to Feregola owero thum Werason. Like idhi kama Prince Inda goche ama Emma Jalamo ama Musa Jakadala kata Odongo Swag jathum moro amora. To komiyi platform to kiwero thumi ma in ing'eyo iwero thume. Iwinja? Koro Feregola nowero thum cha maber kabisa bomoro Werason. Adwaro mondo iwinj ane ka. We mondo waket gini alafu koro wachak wuoyo from there. Okay, fine. Gima natemo nyiso kanyo en niya, king'iyo picha kanyo iyudo ka Werason miel malich ka Feregola wero thume. Ma ochuno Werason ochiwo pesa mokaw Feregola oduoke e studio thum manosebedo recorded, thum manosewer. For example, akia thum mane ma sani ni malo ahinya ma wanyalo tiyogo example. Awach ni thum mane ma sani trend. Let's say Osiepe Inda. Yeah. Osiepe Inda ni kanye? Awach ni thum mar Inda. Koro jathum ma is unknown mana matiyo e band moro tu ma upcoming tu moro ma bende onge ng'ama ong'eyo. Odhi owero thum Inda cha mamit ma omoro Inda. Ma Inda ogolo pesa motero kijana cha e studio Barikiwa ama Tibim Family kata Ngwasi anywhere. Iwinjo? Ma kijana cha ochako record thum cha mar ariyo Osiepe Inda koro igoye gi ng'ama chielo. Koro Vita Imana mane en thum mar Werason, Feregola koro dhi record e studio gi sponsorship mar wuon thum ma en Werason. You understand? Koro kanyo e kama koro Feregola koro idhogo. The first recording song. Feregola idho. Ma kawuono ni Feregola are one among those great big musicians East and Central Africa, and not only in Africa, all over the world. To Werason pod remain to be Werason. Werason is still the king. Werason pod ni mana malo kacha. Koro onge kama gini hinyigo sama ng'ato owero thumi, gini medo mana geri. Owinjo? To nyiego moko mwadwa kawo waketo e thum kae, ng'ano okalo thuma, ng'ano timo bla bla bla. No. Wadwa mondo wakaw kata mana example mar, for example, Ndombolo. Ndombolo kanower Congo, to jothumbe mang'eny notiyo kod Ndombolo ya solo. Kofi otiyo kode, Awilo Longomba otiyo kode, Werason otiyo kode, Feregola nego ochako tiyo kode, ji mang'eny otiyo kod Ndombolo. Iwinjo? Mano nyiso nang'o? Imedo idho. Dhi ane Tanzania ka. Nyaminwa ma Saida Kalori, Saida Karoli ne owero Mane iluongo ni Onyi Jalamo. Onyi Jalamo notemo duoke kacha cha endo. Bedo ni Onyi Jalamo noduoke no endo nochako kelo miero kod weche moko mopogore opogore kacha cha endo ma Wuod Adiedo be nowacho ni embe ok onyal ling' kamano. Embe nyaka come out mondo oduok Onyi Jalamo e wach mowuoyo kode no endo. Being ni Odongo Swag nokowuoyo bende nokoduoko to Nyi to wuok mondo oduoke. Tumi Sifa wacho nang'o wachno? Onyango TB madwa wuoyo kodi direct. Iyuda thum ka, thum ionge morunde kaset. Ka ji rito ni pod irundo gi kede kata kalam. Koro adwa ni kiwuoyo tiwuoye giming'eyo mok kikia. Chon kane ji record ne wan gi Jojo Jakaleo, ne wan gi joma ne bedo kaka judges. Ma kowinjo kirecord thum ng'ato kata idwa go thum ng'ato, to thumno bedo disqualified e studio kanyo. To ok inyal nyisa ni Odongo ni malo, ni koro emomiyo awacho ni Odongo go thumbena. Odongo go thumbena. To in iwuon gimomiyo nyaka ni support Odongo, nikech Onyango Tibim, in te in copyright. Tibim en mar Babu Owino. Iwinjo? Nikech koro Babu Owino ne ok okoni gi openji gimomiyo idhi go tibim, koro idwa bedo e wach gi lep rombo. Onge gima nyalo giuni kodi e thum ka. In nigo thum achiel moit ni tibim, ma en composition mar Babu Owino. An achako compose thum, sweetheart, nyathi madwaro, pod niywega pieri goboke. Achako compose Kimi onego jater mapambano wa Kenya msilale, pod iwero nyaka sani. Achako awero apenja penja semeja apenjo yuora, pod hit. Achako aketo Adori Big G Nyamasogo. Obera nani bendi in in gi album adi mondo i lecture e thum ka. We odonge moduoka. We rudori. Rudruok mirudori gono in e studio, idak e studio, itimo gigen moko e studio. Lose thum ma unique mondo hit. Bang' thum Babu Owino mar TBM. Composition mar Babu Owino. Wek manya. To an ok nyon ga iwa. An an kwach penj ji. Ka wuoyo godongo we odonge mo respond. Ok in chi odongo, ok ikendo Mano iluongo ni Atomi Silva, iluongo ni Atomi Simba, iluongo ni Atomi biro lwenyi mok oidho ang'owa, mok oidho ngas. Kata kamano aneno ka sama ya wang'a to ok dang' wawe mok waketo ni Onyi bende nochako duoke aduoka nimar iwacho ni dawa ya moto ni moto. Onyi kanoneno ka no aketi kama nokwongo olo mafuta apare apane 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 Onyi olo mafuta to Atomi oduogo olo diesel kasto Onyi to ero koro biro gi petrol. Akene Atomi Silva dhi duogo gi gi mbom koso giluongo nang'o chaendo. In chi odongo, ok ikendo My brother Atomi Sifa. The so-called Atomi Sifa, Atomi Kwach. Awinjo kiluongori ni Kwach, iwacho ni in ok nyon ga yui. In Kwach, eh? An sama ne analyze your complaint about kaka Obdongo kwalo thumi, ok nayanyi, an awuoyo kodi as a comrade. Lakini ka koro ikete iwacho ni in Kwach ok nyon ga yui osiepa samoro ikia Onyi. To kik item, don't try. Amiyi luor, ing'ama duong' na higni, ing'ama duong' na nyaka e thum, amiyi luor kabisa. But kitemo ni idwa threaten Onyi tibim, niwacho niya ni in ok nyon ga yuwi, anyalo manyi sani Atomi, tayudi tagoyi, awinjo ni in idho ji maonge ngas. An aromo kodi tagoyi odiechieng' alanga. Ok an Onyi miparono, an ok an just a musician. Nitiere another thing behind music matimo. Kik item. Apogora Atomi. Jachien madwa te madwa rwaki ir Onyi tibim no ng'is jachien no nashindwe kabisa. To kijiamini Atomi ng'isa kama intie sani. I come there myself alone. Ing'isa kama intie. An awuod Kateg Jera Ugenya. Penja ne timane research about Onyi midwa mimilrieno. Anyalo ywayo yie wi mipidho ka yie wi dhako no. Don't ever try me. Usinijaribu kabisa. An sama nawuoyo e thum, I was just trying to bring peace. Tang'isi maber niya, tema ane mako osiep gi ji, wek loso uadui kila mtu. In idwa dhawo gi kila mtu otaka kugombana na yeye bwana. Iparo ni an jathumbe moko ma mibiro ywarigo to ling' ka. Awinjo ni Nairobi ka, anyalo manyi kata sani, mi sio mchezo hiyo unafikiria. Akalo kanyo kabisa. Kabisa, kendo kik item. Atomi kik item, don't try me, my friend. Kik itema. Ng'ato ang'ata mong'eyo Atomi kama nitie nyise uru omany ng'ama otugogo but not Onyi Tibim. Koro idwa piem godongo swag, in dipiem godongo swag in. Kama odongo, ing'e, be ing'e kama nyithindo gi osechope gi thum sani. Omera nyaka wa accept, mano e gima mano e gima nang'isi. Kata an be nyaka accept. Joma oloyowa oloyowa. That is why mimi nime cool down hapa kwa studio yangu nafanya kazi yangu. Iwinja, najipanga. Ning'isa nini in kwach? In kwach maka sianda dau. Bwana Tommy bwana. Kendo ing'e ni amiyi ga luo to ok ang'e ga ni ifuwo ga kiwango hii. Nawinjo ni oro jomoko nodhi openj Bonsa ma Egesa. An dhi penj GSU ma Ruaraka. To kiparo na jathum athuma, kik warom kodi. Kik wa, bwana, my friend Atomi. Hey. Nyakoro kamano e kaka weche chalo, kamano e kaka weche osebedo ka chalo kaluwore gi the release mosebedo ka bet kanyo no endo. In kaka jaluo, in kaka fans magwa, in kaka artist, in gini nene nang'o? Nikech kadang' adog chien kacha endo, dho ni pinje to pogore. Iyudo ka nitie pinje moko ma beat achiel inyalo tigo gi wasanii mang'eny kabisa, according to me, nikech gini koro aneno ko it is developing to be an issue in Luo music industry, and actually we should curb these things before they worsen, and that is why we are here. Some people might think that Omari is there maybe to make other people collide or something, but it is already in your mind, so I don't have to explain myself and to maybe make myself look like I'm innocent. I'm not innocent. Jomoko wacho ni, "Oh, Omari thuo jothum, Omari timore nade." No, ok athu jothum. Personally, an akeloga gimoro kaka en mana niya, un uhero kuotho, udwa nopande, and I don't have that time, and I'll bring it as it is, and I don't have time to explain myself. Akoni ni ineno gima miyo atime kama. Koro i an ineno ka nitie pinje moko manoko ma inyalo yudo ka beat achiel oti godo e iluongo nang'o, oti godo e thumbe mopogore opogore mang'eny mang'eny kabisa. Iwinjo, en beat achiel, iwinjo, like kata kowacho ni ati nitie beats mopogore opogore, iyudo ka beat chal lakini thum to opogore. But in Luo en an issue. Iwinjo ni ng'ani okawo beat na, ng'ani okawo lyrics meka, ng'ani okawo gima chalo kamano. And an apenjora, the other day kane owuoyo gi Matata, Matata okona kacha ni Matata apani akia ni ung'e King B Matata. King B Matata en ogoga cover, iwinjo, ma that one is also another talent. Ineno King B goga cover. Cover nyiso ni okawo wendi cha, lakini koro onyalo were e yo moro, maybe onyalo ywaye kata onyalo rudhe, something that kind. Iwinjo, nokona ni en gi issue kacha cha endo ne jothumbe moko madongo osekone ni o drop thumbegi with immediate effect or else they will take an action, of which they are also right, because mago gige gi endo kanyo no endo. But on my side aneno ni variety of talents ema promote ga music and any other things, variety of talents, like iniyudo kigo thumi Omari ogo parody ne. Ineno, the other time ne wan gi issue go nyi Papa J, mo nyi Papa J oketo strike nikech nago Vera. Iwinjo, it was an issue mo keto strike. Chien kacha cha endo nwabedo gi issue godongo, iwinjo, nikech nago parody ne mogo wang' ne oidho mo bedo drop down. Ineno, something of that kind. And king'iyo Tanzania, iyudo ka sani gise develop seriously music. Iyudo ka they have gik mwaluongo ni showbiz. Iwinjo, inyalo yudo ka Diamond owuok ni giyware gi Rayvanny to kiny pod gigo agoya show, iwinjo. But e Luo music industry to ka iwinjo ni ng'ane yware ng'ane, en beef mong'ere bwana ma ok ginyal riwo show. Iyudo ka ng'ato cancel nyaka show, iwinjo, kia ng'ato go Kangundo Road. It should not be like that, according to me. Kik ng'ato kawa personal, but kikawa personal be no problem. Ineno, you have that an option to take me as you want, but I have to speak my side. Wan gi gimiluongo ni cover, wan gi gimiluongo ni parody, kasto wan gi jathum. Iwinjo, cover ng'ato wero awera thumbi no, but onyalo were gi beat mopogore mopogore, yani en gi beat no wendie mowero, but koro maybe onyalo goye design mopogore, oywaye. Iwinjo, kaka moro nogo ni yae nyasembo, yae nyasembo ong'e jindo nindo nyasembo yae, owero awera wer cha but oywaye. Ekene yude mano iluongo ni cover. Kasto wan gi parody. Parody tiende ni ng'ato kawo beats ni gi flow of the music but owero gima different, kaka nawero mar ng'ane mar Elisha Toto mowacho niya, nitiere hera moko machino to nende nde, to an awero go kong'o. Iwinjo. Nitiere kuong'o moko ma nitiere kuong' moko kamadho to hinya. Nitiere ura moko kawinjo to rama. Ura mimadhe go. Koro iyudo ka ji penjo ni to ma wend ng'amo mari oloko niendi. Ni ama wend Elisha to iyudo ka ji chak dhi kuom Elisha to winjo. Nikech an personally they don't know, they know very well that I'm not an official Ohangla artist. I don't do that. Ineno? I don't do that. But we grow. Yeah, like sama ng'ato ng'iyo mar Achendi to odhi ong'iyo mar Elisha. Sama ng'ato ong'iyo mar Elisha to wacho ni werni nitie kaka Omari oloke kumoro. Iwinjo, nitie moro manago mar Okoth Jarapogi. Fair. Fair mana oro nyathiga milo mama. Niemo ka da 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 da. Iwinjo, ok otamo Okoth bedo artist kaka en. Iwinjo, onge chieng' mibiro yudo ni ati Apengo e Gesa, dhi wero fair. Okoth Opengo Kangundo Road. Koro, generally we want you people to come out and see the a way mwanyalo timogo gini. Iwinjo, nikech onyalo bedo issue miyud ni ji dok e era moro machon ma ji ne negore cha. And we don't want that. Iwinjo, Omari onego ng'ane nikech ochich ni ng'ane nitie kaka tiyo gi gigene to inge. It should not be that way, by the way. Emomiyo iwinjo ka ji wacho ni ati, oh, you know, in Luo music industry we are not civilized. Onyalo bedo true, by the way. Ibiro winjo ka ng'ato wacho ni, oh, sikul ber. Onyalo bedo true. Kaso jok moluoro artist gi, jomoluoro artist gi, be onego bed ni ati wabedo jok moko ma is at least sharp. Iwinjo, nikech nitie gimoro ma ng'ato nyalo timo gi thumi, samoro thumi nosedidimia. Nitie gimoro ma ng'ato nyalo timo gi thumi machak ting'o thumno malo. Iwinjo, for example, akaw beat mar ng'ato atiyo, ginyalo winjo ni, bini to nasewinjo ga kumoro. Ni mano beat Osito Kale. Iyudo ka, by the way, mano Osito Kale mane, gidhi dok. Iwinjo, so, wan kaka jo music, wakama ne out mondo wang'i yo minyalo timego. Ok awach ni ati ng'ato rach, ng'ato ber. At this point, I don't support anybody. But wang'i ane yo minyalo timego ma wating'o ng'ama bathe koni to ng'ama koni wating'o. Iwinjo, nitie fuo moro mondo wan go ka wa jo primary, ni king'e gimoro tikane kendi, iwinjo, nikech kikone to odhi yudo marks no, to udhi bet namba achiel ute. Paro mathin ne paronwa kamano. To noduogo konwa ni no, gimoro kaka imedo kono ng'ate kaka in be imedo ng'eye. Iwinjo, kaka imedo kono ng'ate kaka imedo ng'eye, kaka imedo kono ng'ate kaka imedo ng'eye. Giri sama ng'ato medo time kaka omedo landore, kaka ng'ato medo time kaka omedo landore. Iwinjo, yeah. Mane momiyo wan nyaka gi jo TikTok. Jo TikTok, which content do they create? No, they use people's contents, you know, and they sell their names. Iwinjo, ng'ato kaka Morgan Freeman, Morgan Freeman go thum ng'a? En gi thum mogoyo ni Morgan Freeman odonjo e stage go thum. No, omielo thumbe ji. Ong'ere seriously gi mielo thumbe ji. E mielo ne thumbe ji no, miyo thumbe jogo be medo ng'ere. You don't just come out near to, no, Morgan. Sani kik ichak imiel thuma nikech ing'eri go sana. No. Samo mielo thume, samo mielo thumi no, thumi mutiyo go to miel. To ng'ere seriously, ma ji ong'eyo Morgan Freeman. To sama ong'ere seriously ni, don't you ask yourself ni be thumbi ni landore? Omari ogo parody ni, parody, otiyo gi thumi to ogo parody. Omari ng'ere sana donge, kendo lit ni ni Omari ng'ere gi gigena, Omari ong'ere gi gigeni. At long run, do you know ni gigeni go be medo landore? King B Matata ogo cover ni. King B Matata ogo cover mari. Samoro jathum ma is old school nisewuok. Don't you know ni people will revisit your channel and everything? It is high time. It is high time we get sharp. Yeah? Kasto gi jok mobiro e tiendwa ni managers, advisors and the rest, they are the worst people so far. Because kapok jathum oriat kuong penjogi, then gin gi pachgi mathin, giparo ni ng'acha cha nitie kaka dhi yombogi gi kumoro. Kaso jathum kere oko, oh, ya, ay, kopo ni ionge gi, kopo ni ionge gi skill mar management, we bed but jathum, nikech un emukelo athuwe seriously. Managers, promoters, ka in promoter, promote ng'ano. We chako donjori e part mar management kia relation gi other artist. No. You are worsening the situation instead mar loss. Yeah. So in this case, where we have a Tommy Sifa and Odongo Swag, I don't have a say. I don't have a say, but you people can tell in the comment section. Yeah. Kuma ng'ato ywak ne otigi beats ge, en right nikech en bende umae kaka en mago beats ne. Yeah. En be en right kaka en no. Ng'ama chielo be biro neno ni mano promotion on the other side. I don't know. So gima dwarore ka en ena good rapport and relation, but generally wan jothum to iwa lit. Change on that. Luo Trending Nation, The Truth Mate Omari Nash. Wachak waromuru kendo e episode machielo. Kopo ni iyudo gimoro ma it need to be discussed. Jogi oluor onge TV mar Luo mabiro kelo nigi. Giwacho, "Hey, an ok adwa ywaruok mar jo Kare in media nang'o? Ndalo moko nyien moro wuotho ni ati ocham pesa ne gi wuod Phoebe. Kobiro ira bwana threat mana yudo ni drop gino in 30 seconds an 30 seconds. Kar mano to nakete nang'o? Gima aseketo to ok drop. We can negotiate on how to do it. Ng'ato kele to wuok ni marach. Come to me mondo ilose maber. To ok ni ati ni neno ni in celeb iduong' moinga iwinjo ok inya biro mondo i correct koro an maruch gino. Chieth guok.